Nyakwara Mugejo ng'anyisi ni wakaw mana yweyo madundo to bang'e abobedo kaduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono kodwa twak otudore kod wuodh jiwo lony manyasani mane wuoth mabende ochani ni biro bedo katimore kochakore e kaunti ma Kisumu mano chieng' tarik 13 dwe mar 10 higani. Wuoth makamano ichano mar mondo mi obed wuoth mar kilomita 50 kowuok e kaunti ma Kisumu nyaka e kaunti ma Siaya, mano e sub kaunti mar Rarieda e kaunti ma Siaya mane kanisa mar Ralingo ACK mayudore Rarieda e kaunti ma Siaya. To wuoth makamae Nyakwara Mugejo ochane mar mondo mi okonyane rowere e yor yudo computers mopogore opogore maginyalo manyo godo tije kokalo e yor mbui. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugejo wanno mar mondo mi wabed kod twak maket kod mae kalore ni ma ok en wuoth mar ng'at achiel kende, ma en wuoth mabende koro nyaka sani ijiwo jomopogore opogore manyalo konyo e nywako lwedo mar mondo mi one ni rowere ma seche moko mago mosetieko klas 12 mago mosetieko tiegruok e colleges kata university mopogore opogore to pod gionge kod tije, ere kaka ginyalo yudo computers mar mondo mi gine kaka ginyalo manyo tije kokalo e yor mbui. Wang'eni nitiere tije mopogore opogore e yor mbui kacha, to rowere kinde mang'eny nyalo bedo ni gionge kod computer manyalo miyo gimanyo tije makamago. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugejo bedo jahawi kendo antiere kae kod wendo, antiere kae kod Rafael Tuju ma en jakoma mar Ralingo ICT Empowerment Center. Wadagoyo kod mbaka mar mondo mi onyiswa ni to wuoth makamae ang'o momiyo chane, to ere kaka obiro bedo kokonyo rowere e kaunti ma Siaya. To en kaunti ma Siaya kende e bukete maino kose kinde mabiro mbele waboneno koyaro bade mar mondo mi odhi nyaka counties mamoko. Oyawre ichiw nado okinyi makawuono kendo machiegni twak. Achiwo maber. Machiegni. Erokamano kuom luonga kawuono. Nyakwara Mugejo mana kaka iseneno mane wendo mantiere godo Rafael Tuju, to kaka pile in bende kamora mora mineno wa inyalo chwalonwa penjo, paro, ote mora mora kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Wachako tudore koda mano Ralingo ICT Empowerment Center. Inyalo nyisowa ni center makama en gino mosechako kose en gino makoka dwa chako kochakore kod wuoth mabiro bedo kanyo tarik 13 dwe mar 10 higani. Anyalo wacho ni chieng' tarik 13 Jumapili mwabiro time launch. Lakini computers mogoto zichopo onego bedi computers 100, lakini wasayudo computers 36 sani ma kiri nengo gen about 2 million shillings. Watimo connecting in a week chieng' Thursday. Obi en project ma anyalo wacho ni en project mosechako koro sani. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo chako project makamae, kata kamano kapok wadhi e gimomiyo chako project makamae mano mar Ralingo ICT Empowerment Center. Wang'eni kinde ma wuoth makamano biro bedo katimore, thuon wach mane kata title mare kawacho kod dho ngere en turning pain to gain, matiende ni loko lit mar mondo mi obed gino mar yuto. Ng'ato nyalo bedo ni penjore ni en lit mane midwaro mar mondo mi oloki obed yor yuto kata gima nyalo konyo ng'ato. Now turning pain to gain and theme manatio godo kana awuotho 57 kilometers kadhi Kijabe Hospital. I almost died. Ani ICU 9 days, Kenya ka ICU 21 days UK. Kano gola after operation kata doctors nok par na anyalo wuotho kende pinyni. Lakini gimono ma Nyasaye awuotho. And the first walk manatimo in 57 kilometers to Kijabe. Misone rem duto manan godo I changed to something. In fact Kijabe na that day na raise negi 11.6 million shillings. Bang mano pesa moko pod oendelea. In fact negido pesa mang'eny molo kanyo later nikech jikoro nong'eyo weche mag Kijabe Mission Hospital. Ago erokamano bende ni Nyasaye nikech ne bed no kayudo accident no ok datimo wuodh no. In fact awacho ni Nyasaye osegwedha kuonde mang'eny nikech aparo ni maybe you're too young to nase survive plane crash mane Busia ndege nogowa piny jomoko notho an pod angima omiyo en away magone go Nyasaye erokamano. To jok mabiro e wuodhni most of them gibiro nikech gibende gisebedo gi pain mopogore opogore. Samoro
ng'ato dedicate wuodhno ne kata mamane kata ne jaode kata ne nyathine mosetho kata mapod nitiere. En ni gimoro manyalo bedo mo osemiyi inene lit ahinya, lakini kata litno pod inyalo loke mobed kama gimoro maber nyalo wuokie. Yeah, so that is the theme. And in my case, nitiere anko na moro iluongo ni Oduor Ndege. He was the first person mang'eyo manowuotho koa Kisumo nyaka Ndori 50 kilometers. But that's because ng'ama nonego miye pesa Kisumo no ka nodhi Kisumo ne oyudo ka onge. Koro wuotho back home 50 kilometers. Mane ndalo na realize ni kara inyalo timo anything. Inyalo paro ni nyap, lakini Nyasaye miyi teko mi ichopo kama no paro no kinyal chope. Dedicated to my mother also. My minwa ne wuotho koa Ng'iya nyaka Ndori, which is about 18-19 kilometers. Back and forth kodhi timo ginene ohale e chiro mang'eya. So is a way mawacho ni pain nyalo lokre gain kiwe duto ne Nyasaye. Yes. To koro tudore kod gigo miselere yo makare ni nitiere kaka ne loko pain into gain. Wachni mar koro jiwo rowere ahinya nyako kalo e yor lony manyasani. Ang'o momiyo ni chake mar mondo mi neni kalore ni kinde mang'eny wang'e ni nitiere rowere mathoth mamoko kuomgi kose graduate onge kaka gimany tije, to moko kuomgi kuom hawi marach seche moko osetieko form 4 onge koro kaka gidhi mbele kod somgi. Ang'o mano mi inspiration kata no mi mijingo mar mondo mi chaka ne kuma inyalo kete computers rowere nyalo chopo kacha mar mondo mi gimany tije kokale yor mbui. In fact, it's very interesting. Tinya thoma mane nakonyo long time ago kane pod an waziri ma foreign affairs na ayudo sponsorship modhi osomo loka. Sani he's operating out of London. En onomiya idea mar tije ma nyithindo nyalo yudo kowuok e computer ka gin gi gimiluongo ni internet connectivity. Apani ma gimiluongo ni mbuyu gi dholuo. That's a new word. And again, and specialize in cyber security, not only in Kenya, but places like Rwanda, places like Botswana, Morocco, and so forth. So, in fact, we work Gagra, around Gagra, and at the Asembo, we work Gagra. And economic inspiration, ni ntiri tije mang'eny manyithina nyalo timo on the internet. To okeneka sani wangu gitije mang'eny. Sasa madhidara nyithindo ma wacho no king'e ng'ato dikonya gi TSC, kinyalo miana connection, kata king'e ng'ato police, military, and so forth. Teach onge. Because one a lot of young people who are qualified to teach onge, but you do a degree, you take off form 4 and so forth. To give them, they need really a new world order. Any give access to the internet, give access to computer, to modong, nti kaka ginyalo konyre. The first thing much more enemy get that access. Jo Google ncho yie ni gibro timo na training programs kaka nyithindo ginyalo timo training ma miyo yudo income, yudo yuto e ginene e computer. Microsoft bende ncho se yie ni gibro miyo certain software for free. Koro gimatime ni nikech tudruok man godo gi jogi, aneno ni onego atim kar manyalo sama Nyasaye omiya teko ni mondo akonje matin manyalo, lakini gima duong' an gi geno ni kwa timo project ni mobedo successful, mobedo ni konyo ji, to counties moko nyalo chako. In fact, nichaloso gi James Orengo, no se yie ni obro konyo. James Orengo is our governor. Obro konyo, all things being equal, kain gi thuolo to bendo bro chopo. Yeah. Tiwacho kanyo makare ni uchano mar mondo mi tarik 13 chieng' ma obobedo launched effectively kalore kod bang' wuotho kowuok e county ma Kisumu nyaka e county ma Siaya, kendo wuoth ma kamano chako mar mondo mi ochakre saa 9 mano mar okinyi ugeno chopo Siaya saa 5 mar onyango. Kata kamano wanyalo wacho ni target maru en mane kata kinde ma uyao mano kamibo bed ka ikete computers mondo konya rowere ahinya to mago matindo. Target en mantere ka kubo bedo kuyudo rowere ge mabro bedo kadhi kacha mar mondo mi omany tije e yor mbui. Rowere ng'eny. Kidhi e gweng' yudo ka rowere motiko form 4, rowere motimo degree, rowere manigi certificates mag teaching and so forth. Rowere ng'eny kabisa, miyo problem man go ni anyalo yudo computers maromadi. Chieng' ma wabro timo wuodhno nitiere sponsor mwadwaro, ng'ato ngamoyie sponsor keto 5 shillings a kilometer, that will be 500.
no, 250 kiketo 10 shillings a kilometer, that will be 500 and so forth. Pesa guduto ok bina, pesa guduto iketo the account mar diocese mabondo nitiere pay bill mar the Bondo diocese. One bende gi chenro, in fact one gi chenro moko ma I hope ka Nyasaye oyie to wabiro do some training also from India. We do some training from Indians coming to help, and also our people will get opportunity to go and train in India. And give us a paro kum ndalo mang'eny, kendo aparo ni ka Nyasaye oyie gi support bende ma jopiny be nyaka support. Gi support ma jopiny gino nyalo endelea. Akwayo ni ka Nyasaye oyie, akwayo jopiny bende manyalo miwa support mondo miwa support. To kiwacho ni kikwayo mar mondo mi seche moko igeno, iparo ni kochakore chieng' tarik 13 gini nyalo pika bang' thuolo maromo nade mar mondo mi kwaneno ni koro untiere kod computers mang'eny, untiere kod rowere ma ng'ato nyalo kata wuok ok bawach ni kokalo e Ralingo ICT Empowerment Center ema ayudo tich makama bachopo kuma kama onyalo pik karang'o king'iye kata kipime disani. Immediately, in case we already have the computers. Kawuono Tuesday, so in fact Safaricom timo internet connectivity kawuono on site. In fact 35 computers, the first ones will be supplied by Safaricom. They're the first donor. Nitire other donors mabiro lakini okadwa longo nyingi until when they give me something. So from the teacher mabiro chako puonjo nyithindo how to use it already was a hire. So when Ngama is on site, kata during installation sani on site ubro endelea gi tijno. Nyithindo nyiri kijende manyalo donje gino. In fact the initial 35 okwadwar mondo gichul anything. Wadwar mondo bridge the digital divide. Okwadwar ni pesa obidi kind nyathi to gi yudo knowledge mo onyalo yudo go lokruok. Gima bro timo bro ng'iyo aptitude ma en go. Ka ng'ato nigi enough aptitude en gi rieko moromo, usually jo form 4 gi joma nigi degree gisetiyo gi computers university kata colleges, omiyo ginyalo chako immediately. Kech gima duong' madwa timo ni wapuonjgi kaka ginyalo earn pesa, ok wapuonjgi kaka gi earn certificate. Ok en program mar certification, en program mar access. Nyiso ni in gi internet connectivity, in gi computer, then ipuonji kaka inyalo yudo tich on the internet. Yes. Atoki wacho ni ibo bed ka ipuonjogi kata kapok wadhi ginang'o medwa chak puonjro weregi mondo mi gimany kaka ginyalo yudo mano tich makare yor mbui kacha, nikech iwacho ni nitiere japuonj ma already nitiere site kacha. Yes. Kendo oversee kaka itimo installation mag computers. Yes. Makama ginang'o me ibo bed ka ipuonjo rowere machopo kacha, tibo bed ka ipuonjo gi nono kose nitiere gino matin ma gibro bedo ka gichulo. At the moment okadwa ni gichulo anything. To kagisechako yudo pesa to ntiyo mobro kwano go ni say otimo research na student in the United States kechan gima at one time obro bedo 24 hours. Ka to timo gimiluongo ni back office operation, data entry and so forth. Ka gichako yudo pesa mong'e ni my pesa michulo gi for tich magitimo, then wadwa mondo wakaw at least 10% of their income mondo that income wa medgo. Let's say kantiere more computers mwanyeo kata kantiere repairs monego tim kata chulo steam and so forth mondo bed self sustaining, lakini initially onge gima chajo gi. Yes. Gibo bedo ka gibira kanyo to itiego gi nono. En mani nyako bed gi aptitude. Kechok ng'at ma ja class achiel ok ne kiti e class 8 to iwacho ni bro kadho penjno. Yes. Nyaka sani be nanno kar nitiere ote mopogore madonjonwa, kata kamano ote makamago obedo kwa somo gi kinde mwadhi mbele ko twak marwa. Kata kamano wuoth makamae bro bedo ka chakore e county ma Kisumu kendo bro bedo ka dhi nyaka e county ma Siaya. Wacho ni ok ochuno mar mondo mi ng'ato chak achiel kachiel e county ma Kisumu kacha kodhi e county ma Siaya. Ng'ato nyalo bedo ni penjore bende japiny mana ma kawaida oyiene mar donjo e wuoth makamano, to ere kaka onyalo riwore kodu mar mondo mu bede wuoth makamano. Manyalo wacho ni ma en initiative maber ahinya mano mar konyo rowere e kor gwenge ma Siaya. Yes, ntiere nambni mwan godo ma kang'iyie na anyalo chiwo. Kaeto at Ralingo Church itself
wan gi secretariat ngamo kechwa hope wadwaro mondo jomo oa area no nyalo yudo information ralingo SCK charge mondo gidonji to onge pesa midonjo go. Gimwadwaro ni ng'ato golo gima en godo to kiera mondo iwuothi then idwaro sponsors to mano en pesa me imiyo kaka sadaka mar kanisa mar SCK Church. Matine ni ng'ata nyalo donjo lakini koro lure gi chuny maler bangato nitiere godo mano mar chiwo. Yes. 50 anawuona wuotho 50 kilometers is a long way. Lakini aspiro katimo practice kata last Sunday nyocha atimo 41 kilometers high altitude Ngong. So I'm confident nabro timo nkech asetimo ga 57 kilometers before. So jomadwa timo 50, jomadwa timo 20, 35, even 1 kilometer. And when you take the commitment, married or contribute, it's all you work is all Marconyo ICT Empowerment Center. To bende nitiere designated stages kuonde ma ji nyalo join godo to ikinde muchako wuotho nitiere yweyo kose wuotho uthe maonge kata yweyo kose wuotho uthe pace mos muchopi kose nitiere kuma kuchopo to nyalo yweyo to joma ni kanyo madwaro riwre kodu bende nyalo donjo kendo achaka udhi mbele. Every major market center kiwuok Kisumu, we'll say Obambo, then the next one would be say Holo, then the next one would be Kombewa. And then the next one will be, Akala, some of those places. Just places, Chiemo, we don't give people food. Pace, we will go and Duaroni, just speed mari. But like Kinanyalo one, speed mara is very high. It's about 6 kilometers an hour, which is very fast, which means that 50 kilometers, we should be able to do that in less than 9 hours. Yes. Nyakwara mugejongi na mar mondo miaka uyo madundo gisani kawaduogo abobedo kasomo moko kuom ote ma uchwalonwa ote penjo mora ma intiere godo ne Rafael Tuju ma enja komra lingo ICT Empowerment Center nyalo chwalonwa obobedo kwasomogi bag yuyo mwaka ogisani kikidhi mabor. Pesa yote unataka tu kwenda nayo. Hii imeenda tayari. Kuna kashaba nilikuwa nimepata mahali na ninaona nitaongeza kidogo ndio nichukue hiyo kashaba. Uchukue hiyo shamba. Hakikisha Suleiman, nisikuwe nimekuandikia hapa 100 na ni milioni. Hiyo iko sawa kabisa. Ndio hiyo. Hii sasa ya milionea hii inakuanga tofauti kidogo hiyo. Mimi nitaongelesha watu wa Nakuru. Hii kitu inakuwa ya ukweli na kila mtu ajaribu. Mama wina, hey. Chalgi mama wina, gimala monya wina. Mondo miyud thuma mara wino kaka sikiza tune mari. Inyalo dio star aboro auchiel nono star angwen achiel auchiel ash. Ma wan tiere Ramogi TV. Ramogi TV aod jatumbe duto. Ero uru kamano. Time ya kupaka rangi imefika. Citizen Duka, the home of discounts, inakuletea ofa poa ya rangi za Crown kutoka Mudhokinjo. Crown Vinyl Silk lita 20 na Crown Vinyl Matte Luxury lita 4. Ukinunua kifurushi hiki kwenye Citizen Duka kwa 14,900, just imagine una save 1,250 shillings. Bonyeza tu star 487 star 5 hash na ulipie saa hii kabla bidhaa hazijaisha. Ukilipa utapata SMS ya kuconfirm, halafu uchukue package yako kwenye Citizen Duka counter katika duka la Mudhokinjo karibu nawe. Citizen Duka, home of discount. Wakeloni chenro maro hala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Wand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope
ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni kendo nyakora muge jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Kaponi kitudri kodwa okinyi makawuono, antiere kae kod wendo Rafael Tuju ma en jakom Ralingo ICT Empowerment Center. Ka bende chieng' Jumapil mano mar jumani gichano wuoth mar manyo kata yudo sir mag computers mibo bed ka ikonyo godo rowere mayudore sub county mar Arieda e county ma Siaya mar mondo mi gimed lony margi kendo gimany tije e yor mbui. Bende ang'isi ni nyalo chwalonwa ote paro penjo moramora kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote makamago abo bedo kasomogi achiel kachiel mar mondo mi wawinja nene to joneno magwa wacho nang'o kotudore kod thuon wach mwatwak okinyi makawuono wuodh jiwo lony manyasani mar neno ni rowere mago ma osetiegore e yore mopogore opogore to podi onge kod tije kaka ginyalo tiyo kod mbui e yo makare mondo giyud tije kamoramora magintiere pacho ka nikech iwacho ni ka intiere kod kompyuta mari kacha, intiere kod internet mano ma stable, tinyalo kata bedo mane odi kacha kata bedo mane odu kacha timanyo mana tije mantiere kata pinje maoko titimo to kochopo giko mar odiochieng' imiyudo chudo kata giko mar dwe tiyudo pesa moro matin. Ote makamago asomgi kata kamano we asoma ne moko kuom ote kae. Ano ka Honorable Byron Nakir wacho ni watching live from Mombasa and greetings to you Joyce Adodur and also to our visitor Rafael Tuju. Wacho kae ni my question is this way to Rafael Tuju. Mokwongo openjo kae ni how can you have the knowledge to access the online jobs and make money because I'm a youth myself? Marariyo wacho ni after you are able to access in the online jobs, what are the strategies you are supposed to put to make you have income as the online trade or businessman? Maradeko wacho ni, and lastly, how can this knowledge be pumped to the young generation of today so that they can be able to access online jobs and have a successful life, because many of them have lost hope in life? Thanks, thanks. Those are my questions. Omora Henya kod Rafael Tuju. Kinyalo mana duoko penjo ma Byron Nakiru kantiere Mombasa penjo. Okay. Online jobs is an industry. Mm-hmm. So I cannot tell you this is the way, this is the way. That's why one get training. In fact, the biggest sponsor of training and Google itself, Google Kenya, will say you want to study this, how can work online. Nikech online is a big thing. Intika conmanship. Chulo pesa makama teach makama. You know, inyalo chulo pesa into pesa ndala kama. Emio one of the things wombro timo and making sure upunji kake nyalo timo mano. Some type of business inyalo after 1 month of training, small inyalo after even 2 days of training, more after 1 year of training. For example, cybersecurity. Cybersecurity is a very, very big thing, and it is offered online. You mantiere that area. You know so much money. Makata bedo mujumbe kichako ilo pesa kata in 20-year-old bedo mujumbe you cannot even compare the kind of money that you'll make. Aya ote machielo mar Vitalis Ochieng wuod game karari wacho no yaore Joyce amor gi twak madhi mbele amor gi jatele telo kenda siro dwacheno. Wacho ka ni penjo na maduong' ni computers mokelo faidi ng'ano gin jomage man kod lony kose jogi ma ipuonjo or gin jok man kod lony ma puonjo jowetegi madwaro tiegore. Wacho openjo ka ni to sama ipuonji gichudo kose ene ma idhi chulogi nikech wan kod jopuonjre mathoth madhi donjo kuondego mowacho ni mago gik manyaka ging'e chon kapok gidonje. Owacho ka nasine no kuonde mang'enya ma gik mabeyo gi osekelo to gikone giruombore piny. Ichake maber to ofail. Koro pach mheshimiwa ber
okete mana mijingo mondo nyithiwa gi otiegore chudo ema kelo ga bala to wacho kanyo ni to lunch koro aje panga sama dhi kanyo kose mano bende ochiwo nikech en wuoth mapile ng'ato wacho ka ni kisetiego ji seche moko ji dhi tiegore kanyo non lunch be chiwo kose kati be kiparo danga feed the whole of jomo biro apani ng'ato kibiro puonjri computer ko technology ka be program no to kisami biro to itingo kata muogi moro kata sweet potatoes ni moro mibro chamo nikech onge kaka nyalo organize kaka ji nyalo chiemo at least ase organize ni computers akelo no kichul aptitude mibro penji ibro ng'ini to level mari en mane because ka in aptitude manyalo timo gino titime gima dwa mondo wang'eni kisechako loso kech program wan godo ok en certificate ok ni kitieko program no to mi certificate mondo dwar go tich no program wan godo en ipuonji kaka itiyo online mondo yud pesa ni emen tiyo ma wabro ng'ego ni pesa ni miyudo ni en adi then we ask you for 10% mondo pesa no bendo bio konyo jomoko ochul stima ochul repairs ochul joma puonjogi ato kinde makuru setiego jogi bing'eni tiego ng'ato en one thing to miyo ng'ato yud tich is the next thing kusetiego ji bende nitiere kaka connect gi tije in fact gima wabro puonjo ng'ato this program eni wapuonji kaka yudo tich wapuonji kaka yudo pesa kowuok e internet the moment misechako yudo pesa ni wadwa mondo iwuog kanyo idhi tije tiyo nigo gimoro miyudo mondo iwene ng'ama chielo we nafas aya kanyalo mana medo somo moko kuom ote ma joneno mag wachwalo no okinyi makawuono anyisi ni nyalo chwalo nwa ote kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono ote makamago adwa na som gi achiel kachiel Lois wacho ni am Lois how can someone get registered into the program ere kaka ng'ato nyalo timo registration ibo bedo kiduoko mano janeno machielo wacho ka ni Joyce awinji maber ka an Kitengela to penj na my former MP Tuju ni ere kaka dayud thuolo mondo an bende abed trained yawa asegombo tich to tamayudo wachak gi wechno mar registration nitere kaka jibo bedo registered to jogo masiche moko onge alwora mano mar Rarieda kata alwora mar Lingo kama chenro makama ibiro bedo katimore gin bendo yienegi mar mondo mi gichopi gitiegre e yor tiyo kod lony manyasani tek mani inyalo chopo kanyo kini nikech ok wanyalo mi transport mibiro godo kadi biro ga piko kadi biro gi tiendi tek ni nyalo donje program no gima watime ni nitie miluongo ni aptitude ka ng'ato onge gi aptitude monyalo somo godo computer gichang'e ni kata ja class 8 pod nyalo puonjre computer ma understand ja form 1 ja form 2 ja form 3 no problem to admission bro lore gi applicants wayudo ebe wachako gi 36 computers mwan godo ni matine ni 36 computers go kao mana jopuonjre 35 kende this next thing okeneka ki train ji maximum manual train ng'ato computers on any given day and 4 so we want to do what one no kanya ultimo kata 3 shifts jomo chako tie computer actually most of the business manual ultimo computer itime go tieno okay go dichieng not so much ibro timo gi go tieno for example kitimo some data entry for United States kata Europe sama enodichieng koni enotieno kocha sama enotieno skoro so sama jogo tiko tich teka gi oro ni data ni monegi itimre gi data analysis and so forth mani brutio the whole night ukinyi ti oro negi so and very pragmatic one gi specialist munge gini molo kaka ng'eyo gini one analog matin lakini ang'eyo potential manitiere e teach online problem ma ji godo ni gionge gi bundles moromo gionge gi computer gionge ng'ama puonjogi koro bridging this digital divide keto daraja mondo koro bed ni ng'ato nyalo yudo konyruok eni wabed gi computer wabed gi internet connectivity ma reliable ma solid maber and alamo nyasaye bro konyo ato bende nitiere the Chinese watching the journey of 1,000 miles beginning with one step
Tiegruok ma kamae mosainya kuom ng'adi kata kamano tiegruok ma kamae biro bedo kaka othuolo maromo nade nikech wang'eyo ga ni kuonde ma kamago adiera wanyalo wacho ni ji ochan to kinde mang'eny kila ng'ato nitiere kod riyo mar somo, kila ng'ato nitiere kod riyo mar yudo gino manyien monyalo timo. Kaluwore ni nyaka sani wacho ni untiere mana kod computers 35 kende kendo nitiere kaka ubedo kutime in faces. Ok nyal chopo kuma koro wacho ni untiere kod students mang'eny ahinya ma koro kukaw jomoko kose tiegruok ma kamano biro bedo kaka thuolo mar wawach ni jumbe kose dweche adi kose higni adi mar mondo mi nyathi kose tieko to wuogi owene moko bende thuolo. Actually, most of the programs we run gi Google. Google, the international company, their Nairobi office. Gene mabiro konyo gi different programs mabiro timo kaka inyalo earn pesa through the internet. I'm not a specialist. Say, for example, I give me cyber security. Ntijo monge ni cyber security kido kama ne give me timo mabiro konyi. Nego kao 2 months, nego kao 3 months, nego kao 6 months. I don't know. Lakini gima duonge ni wamio these young people computer, get access to the internet, gi joma biro punjo gi online bende. Ok ni punji duto kubibedo ni punji ni japunjo bet kanyo. No, you go online. Virtual. To joma punjo rowere mabiro bedo kachopo Ralingo ICT Empowerment Center. Chudo margi biro bedo kichulo gi nadi. In biro bedo kichulo gi kowuok ofuko mari kose chudo margi biro bedo yo machalo nikech wang'e ni kinde mang'eny ng'ato ok nyal yie ni seche moko timo tich to kochopo en man to onge gimoro moyudo kata modok go pacho. At the moment, and with some staff who are paid quite a lot of money per month, lakini manok sustainable. A diocese ma bondo wadoni pesa modonje, especially kaka sponsorship mar ginane, mar jowuoth mabiro wuotho, mago is some of the money mabiro keto a project. Lakini gima wacho ni wang'eyo ni ka ji biro chako timo these jobs online, we'll take 10%. So that 10% should be able to take care of the project. Mondo bed self-sustaining. Mondo bed ni kuro wanyalo chupa 100 computers instead of 35. To co-expand, bokadwa munda expand hinya in one place. Co-expand, adwa munda tigi local leadership. In fact, this project, as I discussed with Governor Rengo, I've discussed with my Member of Parliament, Honorable Tiende. Ko succeed Ralingo Kanyo, then we should be able or duplicate or replicate in other areas. Kanyalo somo moko kuom ote kata ote machielo ma janeno magwa kata joneno magwa podi chwalo no okinyi makawuono ote makamago wasomogi kaito ma jatelo nyalo duoko bobedo koduoko achiel kachiel okinyi makawuono kinyalo mana ketna ote machielo ma ochwal kanyo mar mondo mi wasome achiel kachiel wawinja ne paro kata penjo mopogore opogore ma joneno magwa nitiere godo ote makamano mano ote mar Ruth Nyathi Ochieng akiane ok wanyal yude yamo kata kamano Ruth Nyathi Ochieng wacho kae ni mano paro maber kendo dhi konyo rowere to penjna Mr. Tuju ni en ema operate kose en gi joma konye to bende oyiene rowere counties mawuok Migori County donje kose en mana mar joloka to en chakre higni adi moyiene donjo ko bende wacho kanyo ni to bende nitiere kiwango mar somo manyaka ng'ato obed godo mogika to wuoyi wach mibadhi gik binago ichako ga maber to jomibadhi donje alwotwa kano moja. Kaka wacho mbele kanyo wachaki Ralingo Community Center ma ACK an gigeno ni kawa succeed kendo an gigeno wabiro succeed kawa succeed to jotendwa moko e areas ma Nyanza te nyalo adopt nyalo chako similar programs. Ni gimoro chako samore matek to kichake ma ji oneno ni gini tiyo then jomoko donje. Anyalo wacho for example the first apiko ma boda ni the first one an mana kelo Kisumu. In fact na donate gi 45 pikipikis na donate Kisumu and about 20 in Rarieda. Nekama apiko temo ochopo kawuono. That was in 2006. To kana kilo apiko gujine wacho ni to ng'ama bro afford kata kitu petrol mar apiko gijina longo are nendiga. The first in Kenya it was me. And now it doesn't need me. So the same way apparently kwa timu weche mag computer training, internet connectivity and so forth bro chopo kama koro ka ji oseng'eyo how to do it then samoro inyalo nyiew ni computer kata ki jonyuol ni to ibiro ti train
to the corridor itimo tijno e dalani kata odu, whatever the case may be. What is important is the knowledge. Ato bende Ruth Nyathi chingo penjo kanyo ni age. Bende nitiere higni mag jogo moyiene donjo kose age okomata. No, age okomata. To weche mag mibadhi? Well, I don't know how to control that, Gechan. I don't know where mibadhi would come on board. Nikich wanwa puonji to kiseti ko somo we would want to ichak ni inyalu to teach online. The moment when you do teach online, you leave. Mondi men nafas somebody else. So kapo domondi insist ni mondo kurwa mi access kanyo kapok itegno. Mato kurwa charge 10% mar pesa meyudo. Eriko Jijo bende ng'isa kae ni Joyce penj na engineer ni to be computer ni inyalo kele e primary level mondo nyithindo matindo bende ochak ng'eyo computer. No. Program work is not big enough. Manyalo the primary school. Ma and youth empowerment center. You must take a school. Ma gisomo itimo form 4 itimo diploma itimo university tibete dala gimitimo onge wado mondo mi those skills. Atokinde mang'enya kata ka we mosomo moko kuom ote makamago pod abobedo ka somogi kinde modhi mbele. Kinde mang'eny wang'eyo ni yes ichako initiative maber ahinya kendo bro bedo kotimore mane kanisa mar Ralingo ACK Church mayudore Radiede County Masiaya. Kata kamano wang'e ni achiedh nade maseche moko inyaloga rom godo en mano mar lal mar sitima kinde ka kinde. Ere kaka mano utemo mar mondo mi uket godo nikech yudo ni Ralingo kanyo nitiere stima. Kata kamano lal mar stima makinde mang'eny yudo ka lal onge mane midhiero makinde mang'eny wajaneno ere kaka mano ubo bedo kukedo godo mar mondo mi uneni kuchako program makama to kik bed ni kata siche moko juma achiel stima onge computers nitiere kanyo buru ema goyo gi kanyo to nyithindo monego be nitiegore be koro tholo mana kuor dala. Achiel kuom gima watimo en waketo standby computer, standby generator. In fact, we were installed on Saturday. Yeah, before the launch. Yeah. Mabiro konyo mar mondo mi siche moko ka nitiere lal mar stima to genge krok mora mora madhi mbele. Kata kamano chenro makamae en chenro maber ahinya kendo anyalo wacho ni biro bedo ka konyo rowere. Tanno ka jomoko bende penjo magin oko mano mar weche gi mag computer ng'ato penja kae ni bende ang'o miyo sani koro ilal ahinya e paw siasa. Nyalo bedo ni weche gi mag computer emikete maino mar jiwo rowere kose siasa to iketo tenge. Gimoro kamoro konego bed siasa is the problem. Anapani kaka ogando nego wapuonjre ni okonego bed ni gimoro amora en siasa. Anyalo mi example kaka Thuru, central kamwantiere ne kidi Murang'a. Nitiere governor, nitiere MPs, nitiere joma nie siasa. Lakini doka Murang'a kanyo nitiere ng'at machalo ka James Mwangi, ma chairman and CEO mar Equity Bank. Nyisa ni Thurwa kucha ere equivalent mar Mwangi. To nyisa ka Thurwa kucha kata mana central ka nyisa waziri ma ohingo James Mwangi. So nyaka wa change gima wasungu luongo ni paradigm shift. Okonego be ni gimoro ma mwang'iyo en siasa. Nyaka wangi other things mok siasa bende. Kich magi gik mabiro kelo konyruok. An MP kata governor nyalo ndiko maybe maximum 20-30 people, maybe 100 Ken County to Equity Bank ndiko jedi throughout the country. Atokoro nyaka sani kalore ni inyalo wacho ni ma ok en gima i target godo 2027 kositime atima kalore kod chuny maber ma intiere godo mar mondo mi neni jiwo rowere mayudore kor gwenge mopogore opogore. In fact, one of the things Bana make sure my governor Orengo is involved. I've involved my member of parliament Otinda Molo Nikech. In fact, siche moko kata kan gararieda to aseromo gi jomoko mawuonda ni bwana in wadwaro mondo ibed governor. To sasa maromo gi ng'ama kamano to bang' mano to anyise ni idwa na bed governor ndio to nitie gik moko ariyo maneno ka gitimo. Mokwongo gidwa mondo githwago Orengo who is a friend to man ariyo ka gisetieko wechego to weche jaduong' koro igonywa koro an pesa manyalo konyo ji it's not there, so I don't know the sincerity. Akapani ji very sincere nachoni wadwa mondo ibed governor jaduong' in wang' ni wayieri to koti katika ne kapok iwuok jaduong' iwewa mna kama. So we have a problem.
Aneno ka ote machielo moko wuok kuom Hesbon ka wuok Rarieda. Wacho ka ni mheshimiwa notiyo maber sana ka ne en mbunge. Mano mbunge mar Rarieda. Wacho ni penjona en ni bende en gi plans mar duogo e siasa. Mago joma puoyi kuom tich mane timo maber. E kinde mane en jaod bura mar Rarieda. Sani any plans mintiere godo e siasa? Aonge gi plan ila. Adich kabisa. Idich gi weche computer. Adich gi weche computer, adich gi weche mag business mara ma personal. Hapa ni sani un gi members of parliament, un gi leadership mar county ma incho mi mandate nyaka 2027. Hapa ni achiel kuom thagruok man godo ni ng'ato donjo bedo MP ni kata bedo governor ni to joma lero kori osechako immediately kata kapok oyudo nafas mar tich. Sani nyiche ka jube oyier joma no oyiergo wegi ti nyaka 2027. To koro nyaka sani kwadhi kwatieko twak mara be naneno ka janeno marwa penjo kae ni kadwaro donate computer atimo nang'o man mondo mi an bende ane kaka nyalo konyo rowere mantiere kod riyo mar somo. Agoyero kamano ahinya. Wabro mi contact ma nyalo donate kod computer and kain Kisumu, get in touch with kain Rarieda or Siaya, get in touch with Giralingo Community Center. Inyalo get in touch with personally. Inyalo get in touch with Nambro mi mar project manager. Actually, intire jomoko mose pledge computers 1, 2. Those mago are not in the count. Mana kinyalo lero matut ni seche moko ng'ato kan tiere Kisumu nyalo tero kanye apis nitiere kanye kata namba ni en mane ma ng'ato nyalo goyo. Ralingo ACK Church. Mano onge ma Kisumu kosenya kitera Siaya. At the moment I only contact Kisumu, which is a small project. I only contact Kisumu, contact Ralingo ACK Church. Yeah. Aiwa somo kukum ote majoneno magwa bende podi medo chwalo no odichieng makawuono. Pablo wacho kae ni asebedo kamanyo online business but mostly are not genuine. How can we be assisted? Ere kaka ubo bedo kuyango ni tije marowere yudo kacha gin mago ma adiera maonge oledhi mora mora mana kaka kisewacho ni nitiere moko ma iwuondi ni chul kata gimoro matin to bange rawera dong ka ywak kachiel kod mudo lak ni pesa ne olal. Mane achiel kuom gimonego beni puonjo gi project ni Google and joma bro puonjwago bro puonj kecho kanya dhi on the internet iparo ni bro teach just like that dikech the site moro magi gik monego beni ipuonje program ma biro ran gi Google. Aya, bendo chako penjo kae ni I have knowledge and can do coding. How can I be assisted? Kata kama nyalo mana chopo, mano Ralingo, mano chieng Jumapil, kama chenro makamano, bro bedo ka chakore ayanga, mano mara jiwo rowere, kokale yora, lony manyasara, no ka tulo marmo mano miwo kinyi makawuono dhi karumo. Wach ni mogik ka watieko ka achiel kod namba mane wacho ni nyalo chiwo ne ji. Kod wanyalo wacho ni jip minyalo jiwo godo ji mar mondo mi chieng Jumapil, wane ka ji owuok oko ka romre margi, mar mondo mi oriwre kodi e wuoth makoro ichano mar mondo mi one ane kaka nyalo konyo rowere e yudo mago computers magi nyalo jiwore godo kata magi nyalo manyo godo tije yor mbui. Mokwongo contact mar bana miluongo ni Ron ma is in charge and 0790 649 624. Kinyalo mana nuo namba kendo. Anyalo nuo 0790 649 I'll repeat 0790 649624. Yes. Mano namba minyalo go mar mondo mi ngato get all the information about the works and tijo moko madwa wuoth kodwa mane namba magigoyo tijo madwa mondo oginyiew computer mane bana mabiro nyiso gi specific type of computer ma compatible gi ma wan godo already. Kata konyo moro moro magidwa chiwo obed cash payment to Anglican Diocese of Bondo for the sake of this project. The diocese bishop is aware and pesa more kuno will go towards this project. Wach ni mogika ne rowere ne jonyuol ka achiel kod ne jogo manyalo bedo koda chuny maler mar mondo mi oriwre kodwe wuoth mabo bedo chieng Jumapil mano mar dweni. Gima nyalo wacho en ni chuny maler jaluo chuny ler. Kineno kaka wariwre
kata sama liel nitiere tiyudo ka jaluo nyalo choko pesa ka ng'ato tho jaluo nyalo choko pesa ka ng'ato tuo but especially ka ng'ato tho ma ineno chiwo ma dhano miyo ok ni anybody is kinder than the other. The only thing en gima adwaro mondo akwa jodalawa en ni piny ni opogore sani kama oganda madiere ka lowa godo for example en ni chon just bang independence negi biro together magi chako gimiluongo ni land buying companies mane ginyiewo lope kuonde mang'eny kata Nairobi ka ne ginyiewe lo giriwre to ginyiewo lo. Sani joma timo gino kabisa ni jo-Somali kata ka nitie mondo nyiewo siling 100,000 to ni ng'ama nitie 5,000 nyalo nyiewo gino nikech gimobiro timo biro do jomoko 19 ma giriwrego to ginyiewo gino kata gichako ohala no kata gidwaro na 100 million to iyudo ka ginyalo golo pesa no nikech giriwre kaka clan giriwre kaka jo-mosque to gidonjo ohala ma gi-succeed. Miyo sani koro kata ki Nairobi kata iyudo ka kidhi South Sea, kidhi Eastleigh, kidhi kuonde mang'eny Nairobi ka oganda ma Somali okawo nikech ging'e riwruok. In fact kama koro wapore koni gin ginyalo riwre kata liel onge to wan to wariwre na sama liel nitie. Koro gima daga ywag oganda ni joluo bende gina joma jochiwo kendo gin joma chunygi ber generally ka nitie gima ma gi-decide ni gibiro timo. Koro mane ma aparo ni ere wanyalo bedo go together mondo wabed ni wanyalo kelo konyruok. Achiel kuom gima aseneno nikech an gotende Nairobi kata aneno kata ka oganda madiere ka giwuok e kanisa to gibiro to giromo kara kanyo to gima koro giwacho kanyo gin weche kanisa, giwacho weche mag investment, kama gidhi nyiewe lo, kama gidhi chake ohala moro and so forth. Giro kata ji 5 kata ji 10 kata ji 20 to gigolo pesa to dhi to ginyiewo go lopno bang' kata higa achiel to gi subdivide. Mane gima aparo mondo kaka oganda onego wane ka wanyalo timo mondo nyithiwa bende okonyre nikech tich ndio wanyalo yudo nyithindo tich lakini ng'eny tije wabende nyaka wabed joma nyalo golo tijego. Kaka nyiso example mar James Mwangi kidhi Equity Bank ng'eny joma tie kanyo gin nyithindo moa e area margi. Wabende onego bedni wanyalo chako projects moko manyalo kelo lokruok e lano. Erokamano ahinya Rafael Tuju, mano jakom mar Alingo ICT Empowerment Center kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi bi watwagi kotudore koda jiwo lony manyasani. Ageno ni chieng' Jumapil ji mathoth biro bedo ka wuok oko mar mondo mi osir chenro ma intiere kodo mano mar wuotho mar mondo mi yud computers manyalo konyo rowere mano e kaunti ma Siaya mondo many tije yor mbui. Ng'e ni ubo chake saa 9 mar okinyi nyaka saa 5 mar onyango. Akwayo ni hawi maber kinde mubo bedo ka untiere wuoth makamano. Thank you. Nyakwara Mugiajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani mwachopo e giko mar twak maro mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani bang'e to twak mar ariyo biro bedo kadonjo kotudore kod chal mar Kenya. Kapo ni nitiere kaunti ma Kisumu kaachiel kod alwora mare chieng' wuok tich mano kochakore saa 9 chieng' Jumapil ok chieng' wuok tich chieng' Jumapil kochakore saa 9 mano mar okinyi inyalo wuok oko mar mondo min bendi riuri kod Rafael Tuju kaachiel kod jo Kenya mamoko kaachiel kod sponsors mamoko makoro wuok oko ka giwuotho mar mondo mi gine kaka ginyalo yudo computers kata sir mar yudo computers mondo kony rowere e jiwo mano lony margi e yor lony manyasani kendo giyud tije mopogore opogore manyalo konyogi e bero ngimagi mapile ka pile. Ka mana yueyo madundo gi sani bang'e taduogo kod twak machielo kotudore kod chal mar Kenya. Kik idhi mabor.